Oyawore nyakwara mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 25 dwe mar 11 higa mar 2020. Makelo ni chenro ni kaka pile en an Chris Owino kendo an kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard kendo thoro mar wacho oboke mar The Standard en ni how Kinoti caved in. How Kinoti caved in. Kaka jatend okwach kich ma pacho kae George Kinoti ne ochuno lok chung' mare ewi chiero buche mag jogo mane osieyo tulo e tok yiero mar higa 2007 higa 2008. Kaka jatend okwach kich ma pacho kae George Kinoti ne oloko chung' mare odiochieng' manyoro ewi okang' mare mar chiero buche mag jogo mane osieyo tulo e tok yiero mar higa 2007 higa 2008. Mabiro bang' ka jood bura maloyo 45 motenore kod jalup ker William Ruto ne owuok tung' mosuo kod Kinoti kendo wacho ni Kinoti itiyo kodo mar chwalo ajenda mag jasik jalup ker William Ruto e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Ma bende timore bang' ka ne otima romo mopogore opogore e jodito mag piny owacho, kendo jodito mag piny owacho ilieko ni ema ne onyiso George Kinoti mondo olok chung' mare ewi chenro mare mar chiero buche mag jogo mane osieyo tulo e pacho kae higa mar 2007 higa mar 2008. Mano iwacho ni mano omiyo jatend okwach kich ma pacho kae George Kinoti odiochieng' manyoro loko chung' mare. Kinyalo paro chieng' wuok tich, George Kinoti ne en ng'ano mane breathe fire, ne owuok tung' mosuo kendo wacho ni odhi chiero buche duto mag jogo mane osieyo tulo e pacho kae tok yiero mar higa 2007 higa 2008 kendo kawo negi okang' manyien kendo kawo negi okang' mager. Kata kamano ka nyoro chopo odiochieng' manyoro, Kinoti nyoro loko chung' mare ka owacho ni ok gidhi chiero buche duto, to mana kamano gidhi mana chiero buche mane ok otimne investigation kata mane ok otimne nonro e pacho kae. Mabiro bang' ka jalup ker William Ruto kaachiel kod jotelo masire lwedo nyoro wuok tung' mosuo kod Kinoti kendo kwede kendo seye mokalo kuom mano mane giwacho ni itiyo kode mar kelo lweny e kind dhoudi modak e gwenge mag hoho mar okak motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano emomiyo George Kinoti nyoro loko chung' mare kendo wacho ni en odwaro mana timo nonro ne cases kata buche mane ok otim nonro e wigi e tok yiero mar higa 2007 higa 2008. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard. How Kinoti caved in. Kaka jatend okwach kich maduong' ma pacho kae George Kinoti ne oloko chung' mare ewi okang' mane okawo odiochieng' mar wuok tich mar yalo buche kendo chiero buche mag jogo mane osieyo lweny e yiero mar higa 2007 higa 2008 e pacho kae. It oboke mar ariyo, piny Kenya udhir. Mano en wach mane owach kod jatend migawo mochung' ne omenda e pacho kae Ukur Yatani. Ukur Yatani ne owacho ni piny Kenya odhier kendo biro chuno piny owacho mamalo mondo odhi okaw hola mar omenda maromo $1 trillion mondo gichwal kodo weche mag dongruok e pacho kae. Iwacho ni piny Kenya odhier, gino madhi chocho weche mag dongruok e pacho kae kaachiel kod piny owacho mag counties, kendo ma osechuno piny owacho mamalo mondo okwa hola manyien maromo $1 trillion mondo konygi e chwalo weche mag dongruok. Kata kamano nitiere ohinga maduong' e nyimgi bang' ka kuonde mane gikawo hola, migepe mane gikawo hola e pinje maoko omiyogi mana dweche 6 kende mar mondo giduok omenda mane gikawo e yor hola eka inyalo migi hola mamoko. Manyiso ni piny Kenya nie kama tek, piny Kenya odhier. Kata kamano ok ginyal kawo hola moko kaluwore ni hola mane gikawo e kinde machien pok gichulo to dong' mana dweche 6 kende to thuolo mane omigi mar chulo hola ma kamago rumo, gino ma oketo piny owacho ma pacho kae e kama tek mokalo. Kendo mane ochuno Ukur Yatani mondo onyis jood bura ni gidwaro kawo hola manyien
maromo trilion achiel. Kata kamano biro chunogi mondo giwinjre kendo kod kuonde mane gikawo hola kata pinje mane gikawo hola kuomgi, mondo migi thuolo manyien mar chulo gope makamago kapok gikawo hola manyien. It oboke mar 4 en ni doho mar Court of Appeal odiochieng' manyoro, doho mar Court of Appeal odiochieng' manyoro nyoro yango ni e kinde ma jogo mokendre owere kata otimo divorce, onge ng'ato achiel kuomgi madhi kawo nus mar mwandu gi duto. Doho mar appeal kata Court of Appeal ne oyango odiochieng' manyoro ni e kinde ma jogo modak kanyakla owere kata otimo divorce, to onge ng'at moro amora achiel e kindgi ma idhi miyo nus mar mwandugi mane giyudo ka gin karachiel. Manyiso ni ka dichuo kod dhako owere, to dichuo kata dhako ok bi mi thuolo mar kawo nus mar mwandu mane giloso e kinde mane gini e keny kanyakla. It oboke mar 6 nyoro chuno jatend okwach kich ma pacho kae mano DCI boss George Kinoti mondo olok chung' mare e wi okang' mane owacho ni odhi chiero cases kata buche mag yawago mane osiayo tulo e pacho kae e tok yiero mar 2007 2008. Mabiro bang' ka jotelo masiro jalup ker William Ruto nyoro timo romo kendo sayo mokalo Kinoti, ka giwacho ni Kinoti itiyo kodo mar kelo pogruok e kind ogendini modak e hoho mar Okak kata Rift Valley motelo ne yiero maduong' mabiro. Jalup ker William Ruto bende ne okwedo mokalo Kinoti kuom mano mane owacho ni itiyo kode kod jasike mag siasa. Gino mane omiyo Kinoti olok chung' mare. Kendo maling'ling' mwaseyudo ka jofwamb weche en ni jodito mag piny owacho bende nyoro timo romo mopogore opogore kendo kwayo Kinoti mondo olok chung' mare kendo okwa ng'uono kuom weche mane owacho ni odhi chiero cases duto mag higa mar 2007 higa 2008 e pacho kae. It oboke mar 8 odiochieng' ma kawuono ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga dhi telo ne oganda ma pacho kae e chenro mar choko signature maromo 1 million mag oganda e wi report mar BBI. Odiochieng' ma kawuono e kar maduong' mar KICC, ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga dhi telo ne oganda ma pacho kae e choko sei mag oganda maromo 1 million ma gidhi tiyo kodo e wi report mar BBI kapok otere e ombulu mar paro higa manyien. Chenro ma kama dhi timore e kar maduong' mar KICC odiochieng' ma kawuono kendo idhi telo ne kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. It oboke mar 9 county assemblies mag Kericho kaachiel kod Nandi nyoro dhi e doho ka gidwaro doho omigi ler nto piny owacho mag counties kata counties assemblies ma pacho kae ibiro miyo thuolo mar timo lokruok e wi report mar BBI kapok otere e ombulu mar paro. County assemblies mag Kericho kaachiel kod Nandi odiochieng' manyoro dhi e nyim doho ka gidwaro doho omigi teko mar timo lokruok e report mar BBI kapok otere ne jopiny e ombulu mar paro higa manyien. It oboke mar 10 loso e ywaruok e kind nurses, lakteche kod piny owacho e wi ng'anyo mar lakteche kaachiel kod nurses e pacho ka e wi mano ma giwacho ni piny owacho pok omigi gik thieth kata personal protective equipments e kinde ma gidhi nyime kod thiedho oganda mosegamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Nurses kaachiel kod lakteche buogo dhi e ng'anyo mapek ponono ni piny owacho ok dhi winjo dwaro margi mar ni mondo omigi medical covers mag okumba mag thieth kaachiel kod PPEs mano gik thieth manyalo konyogi mondo kik giyud kute mag COVID-19 e kinde ma githiedho oganda e pacho kae. It oboke mar 10 bende
Maromo jopuonjre 36 e pacho kae, osewito ngimagi kaluwore kod tuo mar COVID-19 nyaka ne tuo mar COVID-19 muoch pacho kae chak dwe mar adek. Maromo jopuonj 36 oseng'ielo rengo e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19. Ito oboke mar 12 loso ewi mibadhi mokwako duol mar KEMSA, kama iwacho ni jodito mar duol mar KEMSA ne ok oluwo chike moket kod migawo mar thieth e kinde mane gichiwo tenda mar nyiewo gik thieth makedo kod tuo mar COVID-19 e pacho kae. Ito oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche moko e counties ma pacho kae kaachiel kod weche mag ohala. Tok oboke mar The Standard en lweny e klab mar Gor Mahia e kind kweth masiro lwedo jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachier kaachiel kod jagoro maduong' mar Gor Mahia Sam Ochola ewi deal mar Star Times mano kambi mar wang' liech madwaro mondo migi teko kata migi thuolo mar nyiso tuke mag FKF Premier League kinde magidhi chakore giko odira. Odiochieng' manyoro jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachier ne owacho ni Gor Mahia ne ok oketo kokgi e contract moro amora kod Star Times. Kata kamano mabiro bang' ka weche bende nosewachore ni Gor Mahia noketo kokgi e winjruok makamano kod Star Times kokalo kuom jagoro maduong' mar Gor Mahia Sam Ochola. Gino manomiyo jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachier owacho ni gichungo jagoro mar Gor Mahia Sam Ochola kuom thuolo mabiro bang' chuo koke ewi contract makamano kod kambi mar Star Times. Gino ma okelo ywaruok mapek e kind jogo masiro lwedo Sam Ochola mano jagoro mar Gor Mahia kod jogo masiro lwedo jakom mar Gor Mahia mano Ambrose Rachier. Ito oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Kama thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni storm over Kinoti probe. Lweny no muoch e kind jogo masiro lwedo jalup ker William Ruto kod DCI boss George Kinoti ewi mano mane owacho ni odhi chiero buche mag jogo mane osiayo tulo e tok yiero mar 2007 2008 e pacho kae. Sani koro lweny mapek ne oneno e kind jotelo masiro lwedo jalup ker William Ruto kaachiel kod jatend okwach kich ma pacho kae George Kinoti ewi okang' mane owacho ni odhi kawo mar chiero cases mag jogo mane osiayo tulo e pacho kae tok yiero mar 2007 2008. Ito oboke mar adek. Sani koro nitiere mask kata nikokelo luonge ga ni abuog rombe. Nitiere mask kata abuog rombe manyasani matiyo kod lony manyasani kata technology iluongo ni electronic mask. Mask ni en mask mabiro kod inbuilt charger. Inyalo chaje to kisechaje to onyalo bet ken kod mach kuom thuolo mar seche 2. Kata kamano ka mach oserumo e electronic mask ni to chuni mondo ichaje kapok okadho dakika 30. Koro inyalo nyiewo electronic mask, mano mask manyasani matiyo kod lony manyasani kata technology ma ichajo kaka sime. Obiro kod inbuilt battery. Ito oboke mar 4 en ni jotelo masiro lwedo jalup ker William Ruto nyoro keto e mbero maliet jatend okwach kich ma pacho kae George Kinoti ewi okang' mane okawo mar chiero buche mag jogo mane osiayo tulo e pacho kae e tok yiero mar 2007 2008. William Ruto kod lange ne owacho ni Kinoti itiyo kodo mar pogo ogendini ma pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 5 jalup ker William Ruto iwacho ni en ng'ano man e kama tek mokalo kaluwore kod chung' mar ewi report mar BBI bang' ka ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyoro yie kendo noseyie mar chako chenro mar choko sei mag oganda maromo 1 million ewi report mar BBI odiochieng' ma kawuono. Koro dhano kia ni to jalup ker dhi chopo e romo makamano KICC
kose odhi koso chopo e romo makamano odiochieng' ma kawuono. Ito oboke mar 6 nyoro nyere en buok e bomani maduong' ma Nairobi bang' ka jago moro ne ong'ielo rengo e matatu e gwenge mag Bellevue mano Mombasa Road. Gino ma ichich kod ni tuo mar COVID-19. Jagoni nyoro ng'ielo rengo e matatu manyoro wuok e gwenge mag Bellevue e Mombasa Road. Ito oboke mar 8 lose wi chanjo mar tuo mar COVID-19 miwacho ni nyalo yudre kapok ochopo giko mar higani. Weche mag ohala, weche mowuok e piny counties ma pacho kae, pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation en ni piny owacho mar Kenya nyochako twak kod piny owacho mar Ethiopia ewi yawago maromo 9 mawuok e pacho kae miwacho ne omaki kod obila mawuok e piny libamba mar Ethiopia. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni Kinoti election violence probe is evil, Ruto. Jalup Ker William Ruto owacho ni okang' mane okaw kod jatend okwach kich ma pacho kae George Kinoti mar chiero buche mag jogo mane oseo lweny e pacho kae higa 2007 higa 2008 en gino ma ichwalo kod ajenda mar siasa mar kelo pogruok e kind ogendni ma pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 2 chenro mar choko sei mag oganda maromo 1 million ewi ripot mar BBI dhi timore odiochieng' ma kawuono e kar maduong' mar KICC. Ito oboke mar 4 piny Kenya odhier. Jatend migao mochung' ne weche mag omenda e pacho kae Ukur Yatani ne owacho kamano. Ito oboke mar 6 jogo masero lwedo jalup Ker William Ruto odiochieng' manyoro keto e mbele mar liet jatend okwach kich ma pacho kae George Kinoti ewi okang' mare mar chiero buche mag jogo mane okelo lweny e pacho kae e higa 2007 higa 2008. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.